Jolos sinema ang'wena kamoriwo Nicholas Wambugu, Brian Andalgala, Mark Karubuyu, kachiel gi Christopher Wamae manomaki odiochieng' manyoro gi ketho mar goyo chapa kachiel kod keto e mbui tipo mag miriambo owe thuolo gi obila. Jodito manitiere e paw fuambo okwayo piny owacho mondo we chenro mar thiro ratich jofuambo e pacho kae, kama giduto timore e kinde ma piny ngima hingo odiochieng' fuambo kawuono. Sharon Ong'ao gi mathoth. E kinde ma piny ngima hingo odiochieng' fuambo kawuono, piny owacho osekalore gi dwaro mar rocho ratich jofuambo kinde ka kinde. Magi ne oyangi e romo makende mane oywayo riwruoge mag jofuambo e pacho kae, romo mane obagi gi jodito mawuok e riwruok mag pinje Africa AU. Freedom Day, we are keen to continue to partner with the media for the promotion of all fundamental freedoms, particularly freedom of expression, freedom of opinion, and not forgetting the freedom from want. Kawuono kwang'iyo odiochieng' maduong' mar jofuambo, twati wang'iye ka kendo waneno ka Afrika mangima obiro Kenya ka. Mano wich kuot maduong' ka Afrika mangima obiro Kenya ka ka wang'iyo odiochieng' maduong' mar jofuambo. Polis omako jogo man joloso sigana mane okete tipo mar BBC. Waneno mago gin gik manyaka wakwedi. Jofuambo e kaunti ma Nakuru bende ne oriwore gi jowetegi e piny ngima mar hingo odiochieng'ni. Kokalo e riwruoge, jofuambo go kaachiel kod riwruoge mag oganda oseyo okang' mager kaka jofuambo osebed ka irocho ratichgi. Day, we gather not just to mark World Press Freedom Day, but to remember the pain, the fear, the courage that has defined our profession in the last 12 months. Across Kenya, over 120 journalists have faced intimidation, harassment, beatings, and arbitrary arrests. Tunauliza serikali ya kwamba muache kugandamiza waandishi wa habari. Waandishi wa habari hawa ndio sauti ya wananchi na wako kazini. Kwa hivyo ninauliza serikali iweze kuheshimu waandishi wa habari wakati wanafanya kazi yao. Komachielo, jolos sinema ang'wen manomaki odiochieng' manyoro nowe thuolo gi obila. Wambugu kaachiel gi Adagala manodine gete sendo obila mapangani ema nokwongo we thuolo bang' okil margi Ian Mutiso chopete sendo obila no. Karubuyu gi kod Wamae manodine gete sendo obila ma Muthaiga bende bang'e nowe thuolo gi rambun manono. Yesterday in the evening they were, for lack of a better word, they had been taken and rather they had not been given, rather memorialized, and they had been detained for the past 24 hours. Two of them were actually detained at Pangani police station, and the other two were brought to Muthaiga police station. And the courtesy of the media houses and other advocates and also some friends from the law enforcement were able to give me further information as far as the reasons why these individuals had been taken. And from the perusal of the OB, it seems that they were likely going to be charged with the publication of false information. We are yet to know the particulars on why these charges do exist. So to say, I'm happy for the guys who came through. For sure, definitely friends came through. Relatives came through. My family came through. Okil mar jofuambo go bende oseo kit kaka ne omakgi godo moriwo nyaka kaw gigegi mag tich. Why they had been taken, it seems they are being targeted for the publication of the Blood Parliament documentary which was aired by BBC. The DCI know very well they're supposed to make a miscellaneous application in court. They go get a court order and they confiscate all those mobile phones and things like that. Up to now, I've not seen a copy of this particular court order or the miscellaneous application. So therefore, for me, the fact that they have obtained those particular gadgets that has been illegally, and in any case they intend to use them in court, I'll actually have them struck off the record for that purpose. Jofuambo ang'wen go kata kamano ochike gi obila mondo chope nyim log tich mar okwach kich chieng' wuok tich mar juma mabiro mondo gindik dhoggi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.